bende moko kuomgi oseduoko level magi piny mana nikech gima ne wawacho chani pek mar timo ohala kata pek mar loso mwandugo e piny Kenya ka. Koro ibo yudo ni gidhi giomo moselosi gi repackage kaito giuso. To sama giomo moselosi ma gi repackage no nyiso ni ok ginyal ndiko japiny Kenya mondo yud tich, mondo japiny Kenya ni okony family ne, mondo japiny Kenya ni odhi ong'iepe duka, mondo sirikal mar Kenya oyud gimiluongo ni VAT cha. Koro gigi otudore ahinya emomiyo nawacho ni kaka moro inyore to multiply effect manase wacho cha e weche mag economics miyo gigo ok nyal dhi e yo makare. En gi tudruok e yo koro oshuru michoko te giko higane, tiende ni target collection mar oshuru gi KRA kaito gi tije ma sirikal nyalo chwalo. E wacho ni ka jatich oyudo pesa mapiny, abro ng'isi kuom ranyisi sirikande mag gwenge sani ni matek. Kanyocha chien kucho pesa odeko ma mshahara ne ok obiro kuom dweche 3 moluwore. King'iyo kata jo ohala manyocha loko e sirikande mag gwenge go, isiko kiwuoyo gi ng'ato to wacho mana ni pesa onge, pesa onge, pesa onge. Tang'o momiyo pesa onge? Nikech government is the highest spender. Sama ushuru ok ochokore yo makare, nyiso ni pesa